Machiegni kendo nyako Ramogi, Jopur ochele alwora ma Kano ochwalo ng'ur ewi omenda mawuok e piny owacho mamalo mar jolo chenro mag pur ka koro gimieno chenrono kod chin mibadhi. Millicent Adhiambo dwa miyowa mathoth ka bende watudore kode achiel kachiel e kauntino ma Kisumu mar mondo mi olernwa wachni kod kukune. Watudore kod reporter marwa Millicent Adhiambo ka entiere e kaunti ma Kisumu kendo mar mondo mi olernwa. Millicent, machiegni kendo wageno ni Kisumu dhi e yo makare. Inyalo mana leronwa ni to gin midhiero mage ma bende koro jopur gi yuago e wi chenro machalo kamano. Erokamano Nyasifros, achiel kachiel kwawuok Kabonyo Kanyagwal kuma chenro ma kamaendi dhi e nyime ka jopur ochele mawuok West Kano Irrigation Scheme ochopo kod ywak gi e nyim kamiti ma ochung'ne winjo ywak jopiny kotenore kod midhiero mopogore opogore ka otele kod jalup jakom mar kamitino mong'ere kaka Public Petition Committee mano Janet Sitienei. An kandi gi jopur mondo gilerwa ni to kopogore kod omenda madirom milion 86 giwacho ni nogol higa 2009 mondo mi okony jopur e bero yoregi mag puro ochele. Mamoko mage gin ywak kata midhiero mage magisebedo ka gikadhoe, to ang'o magidwaro maduong' kotenore kod chwalo ywak e nyim od bura niendi. Ka kamano gi thuolo niendi ateri achiel kachiel ir jopur mondo mi gilernwa ni to ang'o gini magikadhe to gichopo ka giywak mane. Machiegni abo chako kodi miya nyingi kasti nyisa ni to kawuono uchopo kaneno ka un gi welo, un gi ywak mopogore opogore, to nitiere bende andika mananeno ka jakom somo ne wendo mabendo chopo ka endi mabende tayo chenro makama. Inyalo wacho ang'o kotenore kod revolving fund mar 86 million mowacho ni nowinjo chopni to kata kamano nyaka sani are higa 2009 pok unene. King'iyo kamera chadi nyingi wawa makni. Nyinga en Salina Kong'waga, an japur namba 50 e West Kano Irrigation Scheme. E chandruok ma wantiere godo manwaneno e revolving fund, revolving ne en gimobiro mane konyo jopur e kindeno mokalo, kendo ne gimiyowa pesa mane iwachono mane gimiyowa godo, kendo ne gichulonwa pi kod pur kod kodhi kaachiel kod fertilizer. To kanogi kamano gimiyowa kamano motieko gimoro higa mokwongo. Kochopo higa mar ariyo ne wasologa kaka an chaledi mar C2 Fida 1. Nachoko pesa ma oromo siling 462. Naduoko kaka nidwaro mondo mi oduoke mondo mi odhi okony jomoko kendo. Kochopo kare pesani ne ok okonyo jogi, nikech kakoro ne wadok mondo mi wawach ni to dak purwa mondo olnwa pi. Notamore nono jowadwa manyaka sani mana wuon jopur nodwa nega, kendo naringo matek madhi atero report ira area chief mara, kendo nakalo kanyo machopo nyaka ombudsman mondo mi ayud konyruok, nikech ne gin weche mochopo matek. Ok oneno kakoro kony no ber, nyaka ne giwe ok wasekonyore. Jopur mang'eny ok osebet e puothegi, gisebet ka gin e mier kendo gilis mana puothegi nikech ok ginyal yudo teko madigipurgo, nikech pesa cha ne giduoko to kochako migi. Koro gie thuolo ni ewi pesa no beno uwacho ni kwayo mane ma unge wi pesa no, nikech sama na winjo kuwacho kayo ni chal ka gima mibadhi moko miene, to kata kamano kaka in chale di machoko pesa. Inyalo wacho ang'o? Anyalo wacho ni kata kano obedo ni kamano no, to giyie gimiwa yo ma nyalo kelonwa konyruok mondo mi jopur odog e puothegi, nikech aneno ka koro sani mond liete kaachiel kod chwe liete nyithindo budho maka onge basari moko mathindo thindo manyicha wodrep jomiyowagi, to nyithindo kungo umgi bedo mana dala ok nyal dhi skul. Erokamano. Machiegni be nawinjo ka nitiere wach pesa moro mar milion 330 nogole higa 2020 ndalo mane jatend piny machon Uhuru Kenyatta ne pod nitiere. Ang'o minya wacho ewi pesa niendi, to nikech ne en pesa manogol ni unyalo konyorugo e rundo ochele kata kodhi munyalo pidho mondo mi umed bero pur mar ochele e alworani? En adiera ni pesa nokelnwa ka, kendo pesa ne president nogole kaka sewachono, kendo nokete nodhi oyienge pong' kamano onego bedni watere mchendwa tichulowa, ichulowa, igolo pesa tichulowa. Bas pesa ni kano oyienge kanyo to ne wayiero ng'ato kaka jopur manodhi ochung'nwa e pong' kanyo, iluongi ni director.
ene mano nego beni otiyo gi pesa ni. Ng'ani ne oko tiyo gi pesa ni karundo go ochendwa mane wapuro. Yali ne miyo johala mano winjore go. Miluongo ni bias. Kano osemiyo bias nitie kaka ne gichiemo kod bias go e pesa ni. Ko osemiyo bias mowinjore go to dhi kawo ochele oko ma ok mag jopur gi. Koro wanga ikawo chendwa koro itiela gi johala mamoko ochele moko lale stoka onge kaka wayud chiro to pesa mano nego beni rundo chendwa gi to noketi e pong'e mila kacha mondo mi obi orundwa go ochele. Mae kaka pesa no bet nyaka sani pod wathagore nyaka sani pesa no kwang'e kama nitie. Pero kamano nyama chiegni bende kopogore gi dhi kocha kopogore gi wach mar ochele ni usebedo kod midhiero mopogore kaka midhiero mar winy ma bende ne oketho ochele puothe. Kopogore gi mano bende wan gi midhiero mar oula. Kopogore gi mano bende yore ok richo ma utimo godo wach transportation gi dho ngere. Inyalo wachang'o abo chako kod imadhe kasto tiek na wach. Gi nyinge ga giluonga ni Monica Chieng' Ondiek. An japur namba 460. An japur namba 463 e block H. Wan gi midhierni mang'eny ok gitin. Wan gi midhierni mag nderni. Nderni ikelo pesa ni mondo losnwa go nderni to nderni ok nyal lose kinde mwapuro ochende walewe i puothe ka ok wanyal golo oko mondo mi ochopie stoka. Wan gi chandruok tingni no miwa. Tingni go oko miwa konyruok tingni go joma noyier society cooperative joma noyier cooperative noyierore ne ginyalo tiyo gi tingni go kaka gidwaro. Ongo dichieng' manoluonge jopur kata dichieng' achiel moket piny mowache ni kama ma tingni go notiyo kamano mopodho kendo gichung' kata sama wuoye ni gichung' kata kama wuoye ni aparo ni neno gi ka gichung'. Wan gi chandruok mar pi ohula machandowa kinde ka kinde higa ka higa ohula chandowa to wan e bwo Kisumu county kendo wan gi jotelo onge sama sirkal bire irwa. Sirkal biro ka weche makoro kaka machalo sani koro biro kamani e kinyalo neno ka gintie kodwa machiegni to sama wan gi chandruok mar ohula ok wan e sirkal kani kodwa machiegni. Midhiero maduong' mahinyo ahinya wan mondwa ok makich manyuol nikech winy nyuol moloyo mondwa. Nyithindwa machuo riembo winyo makoa e winyo to ol maonge samo nyalo bedo gi dhako mondo mi dhako makich mondo nyuol. To kwa wacho mano to gavana nyisowa ni wan mwakinyo winyo. Ere yo minyal konywa go nikech winyo tamowa watiyo gi pesa mang'eny ng'ato nyalo tiyo eka auchiel kitiyo en pesa maduong' to eka auchiel ni ringi weyo miduog nono maonge gimitiyo go. Nyithindwa ok nyal dhi skul nikech chandruok ma wan go. Gavana wacho ni wakinyo rao tiekonwa mchele kwa pidho. Rao kwa nyal keyo ipidho chele to rao chamo chele te puodho to kiwacho to gavana nyisi ni une mukinyo rao. Yo ma wan ge Kisumu county ka ok wanyal neno konyruok mar ka. Wadwa ni sirkal mondo konywa. Ka ok ginyal konyowa e seche mwawuoyo ni to wabiro ting'o boke nyaka e od gavana kendo biro neno wa mondo ng'e ni kara Kisumu nitie kamoro ka. Wan jo nyando West Kano ok ging'eyo wa. Wan jo West Kano ok ging'eyo wa. Summarize. Yes, an gi nyinge luongo ni Jojo Dhiambanyol. An japur namba 572 e block C1. Sida mwan tiere go mana kaka minono sida mag winy machandowa kinde ka kinde. To waseko Kisumu county mondo konywa gisebedo ka giwuondo seche duto ne idhigo ya winy kendo idhi neg winy to onge thuolo mag sekawo mondo mi ginegnwa winy. Koro wasebedo ka wan kod lweny kod winy saidi. Koro wakwayo ni ka sirkand Kisumu negonwa winy otamo to wakwayo national government mondo come in mondo konywa e yore mag nego winy. Mana kwana mokwongo weche mag winy nikech sirkand Kisumu county wach mar nego winy osetamogi omiyo wasebedo kod lweny kod winy mayowa michele mayowa chiemo ka chiemo osechiek. Koro wakwa national government mondo come in mondo konya yore mag winy. Then mar ariyo wan kod weche mag ndara. Oula biro koni koda kocha kendo kethonwa ndara to sirkal urito mana ni ka oula osenegowa kata yore oseywerowa eka sirkal biro kelo ni michele gorogoro achiel kod oganda nus gorogoro ma ok nyal konyowa. To koro ne wakwa ni ka sirkal national government nyalo yie to gibi mondo ging'i kaka ginyalo konyowa yore mag geng'o weche mag pi gigonwa daik mondo wach mar pi orum chuth ma ok chak chandwa kendo ng'ato biro ni kod oganda mathin mok nyal konyi
ok nyal konyo kata mana nyithindo mondo cham ni mane report magikelo ka koro sibed kod chandruok mar pi. Ko watieko adwa no summarize kawuono awinjo midhiero duto ma jogo osekelo koro adwa ni itiek ni to un kae gi jotelo moro kowuok e piny owacho mamalo ang'o gini mudwa ni gitimnu kotenore kod midhiero go ma joweteni oseyalo. Wan kae kuom nyinga iluonga ni Victor Dhiambo Dago, an japur ma West Kano Irrigation Scheme plot number 200. Wach manyalo wacho kuom jotelo molemo wa kawuono, wadwaro konyruok maduong'ie moloyo mondo mi sirikal okonywa kaka jopur ma West Kano Irrigation Scheme, nikech jopur osebedo gi ywak mang'eny kuom gik moko duto matimoregi. Jopur osebedo gi ywak mang'eny kuom gik moko matimore e skimbwa ka, to wasebedo kochopo kuom sirikal mondo sirikal okonywa mondo giwa odhi mayom to gidwa konyowa, kendo jopur nigi kendo giwacho ni wang' ni maka sirikal ok okonyogi to gibiro wuok one by one kuom jotelo mosebedo ka chamo mwandugi kendo gibiro tiekore go gin kiwegi kaka gine maging'eye. Wach revolving fund nomiwa 68 million mokwongo mane minister marwa by that time ne minister mar agriculture William Samoei Ruto nomiwa 68 million ka mokwongo kendo chako duogo medwa 18 million mondo mi ne kony jopur ma West Kano Irrigation Scheme. Pesa ni ne donjo wach revolving fund nikech by then ne waonge gi active cooperative. Pesa te mag sirikal onego bed ni donjo cooperative to ne waonge gi cooperative ma active. Emomiyo nokwa jopiny mondo giyier jomoko manyalo ng'iyo negi wach pesa ni mondo pesa ni odhi okonygi. Ne wayiero yawuotwa kendo nyithindwa mondo konywa e wach pesa wa mane wantiego 68 million gi 21 million. Nikech cooperative ma wan go gweng'wa ka en cooperative ma active ka onge gimoro en active ka gimoro nitie ma sirikal kelo. Ka sirikal onge gimokelo to en inactive ok oti. Koro miyo wayiero nyithindwa mondo mi nokonywa e wach gini mondo mi wabed gi pesa wa mwatiyogo to waduogo to kendo watiyogo next time. Ka watiyo gi pesa ni nitie joma noyudo pesa season mokwongo, season mar ariyo ka giduoko nyaka margi nitie nyaka joma ne ok oyudo pesa no atol. Koro wakwayo sirikal mondo ka giyie to gikonywa. To gi wach pump, ne wan gi pump manokelwa ka gi jolony manokwongo gero skimbni, manopimo skimbni gi pump monego bedgo monego bed nogo pi koduoko nam. Pump ni nokawe outlet to kelwa moko mathindo thindo machalo generator mok konywa. Wan gi problem kendo nitie puothewa manindo mok wati nikech pump marwa rach. Koro kotenore gi midhiero gi ang'o mudwaro maduong'? Lere wi kaka pesa gi notiyo koso konyruok mosiko? Wadwaro lere wi kaka pesa gi notiyo to kendo jok mane ka dipo ni nitiere ng'at moro moyud gi ketho moro mar kawo pesa mar japiny mondo mi ochul pesa no mondo jopiny oyud yot. Mana kamano Simfros, kamora amora ma intie gi thuolo ni isewinjo moko kuom ywak kotenore kod wach omenda madirom $80 million kod auchiel. Nitie moro bende kanyo maromo $330 million ma bende ne ogol ne jopur mondo mi giti godo ginyal bero go yore gi mag puro ochele e alwora ni mar West Kano Irrigation Scheme. Kata kamano lero onge malong'o. Jotelo bende sama gin gi midhiero mopogore opogore kaka mago mag oula, midhiero mag winy kod mago mag ndergi, jotelo ok chop irgi mapiyo mar konyogi. Koro kwayo gi maduong' gidwa ni wuoth mochopo ka kawuono kata limbe molingi kod kamiti moae od bura mamalo onyal kelo negi konyruok mochwere to ponono manok otimore giyango ni gibiro bago ng'anyo mamuol mondo mi giyud ratiro margi giber yore pur mar ochele e alwora ni kaka nobedo e ndalo machien. Kionge penjo moro amora taduoko ni e studio dhi nyime kod medo kelo weche mabedo tucho e mesa mar keweche. Simfrosan kuomi. Erokamano Millicent, ang'eyo ni ikolo